Moko kuom jood bura okwedo paro mar golo aguch omenda mar NGCDF e lwet jood bura nyaka e lwet 10 counties. Kotelnegi kod jaod bura ma Suna West Peter Masara, olero ni golo aguluno e lwet jood bura biro duoko piny sekta somo kod dongruok ahinya to e gwenge. Komachielo, kane oloso e kar chung' od bura ma Lurambi e romo mar rango dongruok ma osego e kar chung' od burano kokalo kuom omenda mar NGCDF, Hamala nolero ni jogo makwedo aguluno onge ng'eyo ewi kony ma jopiny yudo. Wach ma kamano ne osir gi jakom mar NGCDF Olago Aluoch kowacho ni aguluno osekonyo jopiny kendo ojiwo jotelo mondo oti maber gi omenda mag jopiny. Vizuri tunaweza tumia resources nchi yetu. CDF, mimi najua ya kwamba hata tunapotembea tukiangalia, we will do our report and that is a report based on the evidence. Hazina hii ni ya wananchi, na yule mtu anasema hii hazina haisaidii au inafaa kwenda, ajue kwamba aulize wananchi kwanza, kwa sababu hawa ndio wenye hii hazina. NGCDF Act inapatiwa waheshimiwa MPs role ya oversight peke yake, hawaingilia na mambo ya pesa kutumika kwa constituencies. Hiyo ni kazi ya chairman na kamati yake na fund manager everywhere in the republic. And I've gone throughout our country. I know what CDF has done, even for NGAO officials. The moment they will remove CDF, they will have removed what is working to replace with what is not working. Kama kuna marekebisho ya katiba na CDF iko ndani, ni sawa, hata hiyo itakuwa mzuri. Biblia inasema mahali kuna ugomvi, kura iamue. So it is wonderful kama watasema referendum imekuja, mambo ya CDF iwekwe ndani, wananchi waamue kama wanataka CDF ama hawataki. Riwruoge mag oganda ka otelnegi koda riwruok mar Devolution and Climate Change Adaptation Program DACA.